Penj laktar ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo toleo mar 0792 111 222 kata limo kawuono. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kaka ndalo medo sudo, kaka dhano medo bedo madongo, kata kaka gik moko medo timore, iyudo ni ji thoro bedo kod midhierni mopogore opogore. Kuom ranyisi, kawuono dwani wang'e ne chandruoge ma joma chuo thoro bedo godo ahinya e yore kata dag lach. Ma bende osekelo midhiero mang'eny mokalo kaachiel kod chandruoge mathoth. Mabro te chendo ni en Andruth Otieno. Kenda mor mokalo ni wendowa, daktari wantiere studio ka. Yena mondo mi arwake, obonyiso wanyinge en wuod kanye on lony e thiedho tuoche mage, kaeto mana kaka wacho ni no midhierni mag dag lach kuom joma chuo. Miyo kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar penj laktar. Daktari machiegni. Erokamano Ruth. Anyinga Dr. Jerry Okello. Athietho hospital miluongo ni Medigold Health Services mano Nairobi buore ka. To ajaringa ko jwach ka bondo kasepol. Yes. Amor mokalo. Mulo weche mag chandruoge mag dag lach kuom joma chuo, mamado bende e thoro wach. Moro kapok wadonje chandruok mar dag lach kuom joma chuo. Wang'e ni lach akanye. Lach wuotho nango e del. Kawuono waketo maino kuom joma chuo, chieng' moro wabuoyo kuom joma mine, to kawuono wang'e ne system mar joma chuo ahinya korka weche mag lachgi kako tiyo koka wadonje chandruok. Kamano. Nitie picha mabiro godo ka. Iyudo ni wan gi gimiluongo ni kidney kata nyiroke. Oyudo ni nitie ma right gi ma left. Tij kidney en ogolo waste mantie del to ogolo e yor lach ma en ochalo kichungi. Maseche maremo kale wiye, nitie gima ndalo machon mane wasomo, no nitie gima no puonjore, jiteno puonjore wach gimoro ni nephron. Nephron cha en ochalo kichungi. Koro ogolo seche maremo kale wiye cha to chilo ka. Oywayo chilo go to chilo go wuok kaka lach. To nyaka giwuok gi pi. Koro seche ma oywayo chilo go to giluwo kaindi e gima luongo ni urethra. Urethra ni en ogolo lach no. Waluong chilo go ni lach koro. Koro golo gi nyiroke to tero gi nyaka kanye, otero gi nyaka e dag lach. Koro kuwuok e dag lach ka to nitie gima iluongo ni urethra. Ma koro ken urethra. En koro en gi piny. En ema koro golo lach ni e dag lach kogolo oko. Mano kuom joma chuo kata joma mine. Koro dag lach to ni ka ma seche ma gini ma kaindi poko yaore, nitie gimoro ka moluongo ni prostate gland. Prostate gland ni wasewuoye kuome mang'eny. En tije kanyo ero seche go en ni onyalo loro dhodno kata oyawo. Seche ma dag lach opong' to diye to miyo oyaore. To in iwuon kaka dhano binyalo diye mondo giyawe seche ma koro idhi olo pi. Koro mano en prostate gland en kanyo ero to chutho to yudo ni lach ni wuok gi e urethra ka. Nikech waneno system ni na moro madangi wachi ni oluwo ka orawo ka kod weche makamano owuok e nyiroke kaka chilo ma ang' owuog kokale urethra kaka lach kata odhi dag lach kaito wuok oko e del mondo mi ogol chilo manyalo bedo e del. Ponono ni watiere kod chandruok kamoro amora e system ni chakre male nyiroke ma wachope otogoro ni wachope dag lach kata e urethra ka chandruoge magi manyalo bede. Mane makelo kuom odiochieng' ma kawuono tuo modo wuoye kata gik modo wuoye wadwa wuoye chandruok ma wuok e yor lach no chutho to wang'iyo dag lach lakini e yor no nitie gik mang'eny manyalo timore. Onyalo chako gi nyiroke kata mana nyarogno achiel kata gi te ariyo ma kapo ni nitie tuo moro amora ma inyo kanyo to iyudo ni kata lach no be dhi wuok matin. Seche moko lach no dhi wuok kata gi remo, seche moko lach no dhi wuok ka iwinjo ka lit moro nitie. To ng'eny ne tiwinjo ka ji mang'eny ywak ni bathi gi koni giwinjo ka lit. Tuoche mopogore opogore kaka nephron diseases, wan nyalo bedo kata mana gi pyelonephritis, mago gin tuoche manyalo timo nade, manyalo hinyo nyarogno.
to kowuok e nyarogno niwach wadwa ng'iyo e dag lach kowuok e nyarogno to wadhi e ureta to ureta ni en emo okelo lach kogolo kidneys to okelo gi e bladder kata mana dag lach to ka nitie chandruok mang'eny manyalo timore nyalo bedo ni in gi infection kanyo e yorno onyalo bedo ni in gi kute moko mopogore onyalo bedo ni bacterial infection onyalo bedo kata mana fungal infection onyalo bedo kata mana viral infection e yorno mana e ureta kanyo be dhi kelo ni chandruok onyalo kelo ni lit seche ma pigego kata mana lach kalo ka dhi donjo kanye ka dhi donjo e dag lach kata bladder onyalo miyo nitie gik mang'eny manyalo timore onyalo bedo gi kite nitie gik moko maluongo ni cholecystitis onyalo bedo gi kite to kitegi nyalo miyo kanyo dinore yorno dinore manyiso ni lach ka wuok kucha to ok nyal timo nade ok nyal kalo mondo donje ang'o e dag lach mano be nyalo kelo chandruok kokamano to kitegi be nyalo bedo ni gitindo to lach gi dhiro gi to donjo i bladder to i bladder ka odhi dino yo mowuok go mano be nyalo kelo chandruok koro mano gin chandruok manyalo wuok gi e ureters to kidhi e bladder wuon e dag lach wuon ebo nyalo bedo gi chandruok mang'eny kabisa onyalo bedo ni obedo irritated obeda irritated ni seche moko in keto kata imadho kong'o mang'eny seche moko in gi tuo moro manyalo bedo ni chandi kata mana liet moro e dendi seche moko yudo ni in wuon nitie gik mimadho kata mana coffee mang'eny ma miyo kanyo bedo irritated ma seche mobedo irritated cha tiyudo mana ka in ng'ama dhi oko matin e yo mapiyo piyo mago be gik manyalo timore mar ariyo inyalo bedo gi infection manyiso ni bedo gi tuoche kute mopogore opogore nyalo maki nyalo bedo gi kute mag bacterial infection nyalo bedo gi kute mag viral infection nyalo maki apart from that wan nyaka gi cysts nitie gik moko iluongo ni cysts mayudo niya gin fuko matindo tindo modhi odonjo ang'owa modhi omako dag lach kanyo makoro gin isiko iwinjo mana ka lach okasi to kitemo ni dhi layo to ok wuogi mago be nyalo timore kok kamano to nyaka mana kansa mar dag lach be nyalo maki koro mago gin gik manyalo mako tuoche manyalo mako dag lach to nyalo biro kalure gi seche moko kaka idak onyalo biro kalure gi age mari kapo ni iki oniang' ahinya to yudo ni joma ng'eny ma ikgi oniang' yudo gigi mang'eny to onyalo biro niwach kaki gik mitimo inyalo bedo ni ng'at mohero timo weche hera mang'eny kata gi ji mopogore opogore mang'eny ma ok iketo ng'at achiel mago gin infection moko monyalo maki koro mago gin gima onego bed ni wang'eyo to kapo ni wawuok oko ni koro wadhi kowuok e dag lach nitie tuoche moko manyalo biro mabe nyalo hinyo dag lach ma be ok giwuok e dag lach lakini gina kanyo machalo prostate gland infections kapo ni prostate gland obedo infected onyalo kelo ni chandruok no seche ma lach kalo cha onego bed oyawre seche moyawre cha kapo ni otuo donge lit moro bire to apart from that onyalo keyo kata mana tuo ni kuonde mopogore opogore kapo ni onyalo nitie jok ma igi bedo niang' matin manyalo bedo gi benign prostate hypertrophy ma nyiso ni prostate ni omedore koro duong' okuot ko bedo mokuot kamano to odhi odiyo urethra cha to kodiye to nyiso ni lach ok nyal timre nade lach ok nyal wuok mano be dhi dino lach kanyo to dhi kelo ni chandruok mang'eny ka wuok kanyo to wanyalo bedo gi chandruok e urethra wuon manyiso ni pipe magolo lach oko yudo ni nitie weche mang'eny manyalo time en owuon inyalo dine gi kidi ma wawacho cha wuok mochopo kacha inyalo dine gi gimiluongo ni strictures gin gichalo fibers tissue ma kapo ni ihinyori to tichango ga dhola to dhola no makore matek ochango matek makoro ok owe thuolo mar lach manyalo kalo mar ariyo inyalo bedo kata in iwuon in gi tuo kata mar infection ma kapo ni dhi layo to yudo ni kacha dinore niwach nitie tutu nitie weche mang'eny manyalo timore gi tuoche mag kahera gi iyudo ni nitie tutu kanyo seche moko nitie mana adhola moro kanyo malit moro dhi bedo kanyo matek mago gin gik manyalo miyo ok idhi e lach kata ok idhi olo pi to seche moko idhi olo pi cha to idhi hinyo bladder magi gin gik matimore kuom chuo to ji oling godo mang'eny to ginyalo timre kuom joma mine niwach mine be yudo gigi lakini joma chuo waneno ni
giling ahinya kendo gipondo go niwach nitie stigma moro mabiro e wiye ni ng'ato seche moko en gi tuo mar lach iyudo ka ng'ato seche moko kowuotho kama tiwinjo ka tik lach nitie to ok gidwa ni giwuoye to hinyogi koro mae emomiyo kawuono wawacho ni wabi mondo wawach wachne. Joluno gongero ni wich kuot nonego apoye gono e gima daktari temo nyisowa ka ni ponono nitiere kod chandruok kik weche mag wich kuot maki ma ang' nomoni dhi manyo kony nikech kony nitiere oko ka opimonwa gik mang'eny mopogore opogore manyalo kelo midhiero e dag lach. Kuom ranyisi tuoche kaka opimonwa cha higni mag joma chuo kaka higa medo sudo kanyo biro nyisowa gimomiyo kaka higni medo sudo joma chuo thoro bedo kod chandruoge mag lach. To ka wantiere e pichani daktari pimonwa weche mag kite manyalo bedo ginyalo bedo bladder stones mano gin kite mantiere dag lach samoro ginyalo bedo kite mantiere e ureta kaka ipimonwa cha ma bende nyalo gwaro kore kanyo ma ang' no kel chandruok kata manyalo dine mamiyo lach ok wuog e yo makare. Mulna tuo mar sukari daktari, diabetes kaachiel kod stress ma bende nyalo kelo wach mar chandruok mar lach kuom joma chuo. Ng'at manigi tuo mar sukari yudo ni achiel kuom shida moyudo en ni oolo pi mang'eny mano kaka ranyisi mar tuo sukari. Ok adwa donje weche mag kaka gima timore lakini mano kaka ranyisi achiel. Mar ariyo tuo mar sukari miyo ng'ato be golo sukari ei lach ma sukari ok onego bed ni yudore ei lach. Ka idhi pimo lach ei daktari to ok ber kiyudo kantie sugars. Koro seche ma wayudo sukari e lachni nitie kute ma be donje iye niwach gidwa chamo sukari ni. Seche ma gidwa chamo sukari ni yot mondo ng'at ma nigi tuo mar diabetes oyud infections ma very recurrent. Koro ng'ani en ng'at ma onyalo ng'iyo gi wachni ma yudo ka koro nitie moko ma make moko thiedhi. To seche moko thiedho cha to dhi to hinyo blada niwach koro blada cha en ong'iyo kobedo maduong' to kong'iyo kobedo maduong' koro temo diyo lach oko bedo matek. Manyiso no yuare oyawre. To seche mo yawre cha dhi hinye niwach koro mbele kucha odhi bedo gi shida mar lach koro kogol pi to kogol pi to nitie moko maton matindo tindo to miye koro bedo gi chandruok mar yudo ni seche moko en gi lach kata ko wuotho tindo ka olo mana pi e longe. Wamula ne korka higni kaka higni medo sudo kaka ndalo medo sudo thoth ne wacho ni chandruok ni thoro yudo joma chuo ma higi osedhi malo kata ma higi oseniang'. Mori nyalo pimo ni ang'o matimore kaka higni medo sudo kae to bende onyalo mako joma tindo bende kosene na tuo mar jok ma higi oseniang'. Tuoche mag dag lach gin tuoche manyalo mako ng'ata ng'ata to ong'eny kuom jodongo to joma tindo bo nyalo mako kalure gi kaka gidak. Emomiyo nowacho ka wachako cha to nowacho ni kaka ng'ato dak lifestyle mare kata ka in gi tuo moro ma underlying nyalo miyi timre nade. Tinde wanayudo ni nitie nyaka joma tindo ma nigi tuoche mag diabetes. Wayudo ni nitie jok matindo ma yudo kata mana benign prostate hypertrophy. Wanyayudo ni prostatitis mano infection mar prostate gland. Joma tindo gin e jok ma yudo ni pod gin gi roteke mag ng'eny. Koro yudo ni giwuotho ka to giketo ng'ata achiel kata mana jahera mar yudo ni ng'ato nigi kata mana jahera 3 kata 2 kata 4. Koro mago gin gik manyalo timo manyalo kelo tuoche mopogore opogore. Manyiso ni onyalo mako kata ng'ama tin. To kidhi e ng'ama duong' jok ma gichako gi 30 kanyo kadhi mbele kata nyaka 50 yudo ni wayudo ni nitie gimiluongo ni benign prostate hypertrophy. Manyiso ni prostate gland cha ochako medore koro bedo maduong'. To kobedo maduong' to yudo ni corridor mare ma lach kalo godo medo diyore. Kodiyore kamano to ma dhi hinye. Manyiso ni seche moko nitie ma inyalo dhi ni dhi olo pi to kiolo pi to kuogi. Kokamano to owuok matin to nitie seche moko ma iyudo ni nitie moko manodong' ka ni dhi olo pi to moko dong'. Koro ma be nyalo chandruok manyalo mako jogi be. To apart from that wan gi cancers mopogore opogore. Cancers manyalo mako prostate gland, onyalo mako bladder. Koro kalure gi kasta momaki mal be nyalo kelo ni chandruok mawuoyegi. To king'iyo tuoche gi gin tuoche ma ng'enyne waneno ni mako joma dongo. But ok onyalo wacho ni ok onyalo mako ng'ama tin.
En tuo jomadongo kaka daktari owache to nyalo mako jomatindo bende kolure kod lifestyle kaka idak kaka ng'ama pod rawera. Samoro intiere kaka ichapni kagi kacha ibo yudo tuoche mopogore opogore kato kaka higni bende medo sudo pimo ni prostate dongo ga donga naturally kaka higni medo sudo miyo ma bende en chandruok manyalo maki ng'ama kaka ng'ama dichuo kaka ndalo medo sudo. Yenwa wakawiyo ka waduogo to wadwa ni mondo mi wang'e ne kidenje mamoko kata ranyisi magi makineno to nego bende chich ni nyaka bedie ni isechako bedo kod midhierni mag dag lach omiyo kik isud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Pari bendinge ko kini boga kawuono. Neka kineno majaber. Parido ni mondi duoge ot kae mapiyo piyo. Rajiv. Sani kore kaneno jaodi ka wuok kae. Gisani aparo ni koro sechope ot. Thank you. Anna kende ka mondo wan wane kaka wanyalo yudo puothe go te. Mano kende. Rajiv osei kiki wach kamano ken adier. Bed motang. Gite gi yena dichiel ka gima gite gi riwo dichwo achiel. Anna wuoyo gi nyako moro akolaw maratong cha. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Ido curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo midhiero mag dag lach kuom joma chuo. Wayudo kacha ni en chandruok manyalo mako mine kachiel koda kachuo to kata kamano kawuono to waketo maino kuom joma chuo. Daktari opimonwa kacha gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogegi. Kapo nono ni nitiere kod chandruok e nyiroke, nitiere kod chandruok kuom hotogoro magolo lach e nyiroke nyaka e dag lach. Nitiere kod chandruok e dag lach nitiere kod chandruok e prostate mabende biro kotenore kod bedo maduong' mar prostate kotenore kod higni kaka ndalo medo sudo. Daktari okang'eyo ni ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni osechako bedo kod chandruok e daga lach. Ranyisi ng'eny ni wach wang'eyo gi kalure gi
gimomaki kata tuo momaki niwach waneno ni nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar dag lach. Kapo ni in gi kute kata infection momaki, tuoche momaki kata mag kute, to mago gin tuoche ma yudo ni ng'ato nyalo bedo ni dhi oko lach matin kata oko matin seche te. Ka budho daka matin tineno ka owinjo ka lach okase. To kapo ni odhi lach, tie moko mabe waluongo ni agency ma iwinjo ka gimidwa dhi okasi matek to kidhi tiyudo ka wuok matin to ka wuok matin no yudo ni kata mana kalane kata mana rufu ne opogore. Mano nyiso ni inyalo bedo ni in gi infection. Mar ariyo, inyalo bedo ni ena lach ma kawaida ma yudo no ler ochalo pi to owuok mang'eny. Kowuok mang'eny kanyo yudo ni most of the time kata jok moko wanyalo nyiso ni wanyalo pimo kata mana tuo mar sukari. Niwach ing'e mano en ranyisi achiel kuom mar tuo mar sukari. Koro mago be mawuok mang'eny. Koro mano be nyaka ng'ato ng'e maber. To nyalo wuok mang'eny maseche mapiyo piyo, mano be nyalo nyisi ni en gi tuoche kata kute moko modonjo kanyo mamiyo ibedo gi infection. Nitie jok moko ma yudo ni seche ma odwa dhi oko to mondo wuogi bedo matek, seche ma oko matin dwa chako wuok yudo ka tek ne kabisa ma nyako chur ahinya. Seche mochur cha manyiso ni nitie chandruok moro kanyo kata mana wang' dhot mar dag lach, mano prostate gland, kata onyalo bedo kata mana prostate gland wuon. Niwach yudo ni ka poni obedo over irritated to nyalo miyo ok ogol lach matin e yo mayot. Nitie jok ma yudo ni gisebedo gi chandruok mar ni kapo ni gidhi oko to gigolo to seche moko ging'adore. Ochako chung oyueyo matin koko chako kendo odhi nyime. Manyiso ni nitie kaka oko flow. To mano en chandruok nyalo bedo gi chandruok mag dag lach kata mana mar prostate kata mana mar yo matimo nade magolo lach. Kite moko nyalo dino lach ma iyudo ni seche ma idwa temo dhi oko cha to lach ok wuogi niwach odinore completely. Manyiso ni en gima nyaka seche moko nitie ma nyaka ter kata mana e pala magolo oko gik modine no. Mano nyalo kelo chandruok mang'eny niwach seche ma idwa dhi oko matin to ok inyal dhi oko matin, en gima lit mokalo. Mago te gin gik matimore ma gin ranyisi ma ka ng'ato bedo ni godo to bed ka ong'eyo ni onyalo bedo gi chandruok. Nitie moko mabe mapok owuoye kara mar gotieno seche ma ng'ato ni onindo cha to yudo ni odhi oko ochiewo seche te kodhi olo pi. Ng'ato kapo ni ber, nitie joma nyalo nindo nyaka gokinyi, to kapo ni ber at least dichiel kidhi oko to ber. To kapo ni dhi kata diriyo didek, ng'e ni nitie chandruok moro machako kata mosebedo ka nitie. Namba mar SMS en 23600 en page laktar kokalo Ramogi TV wang'yo midhier ni mag dag lach mabende daktari opuonjowa maber mokalo kaka wamedo sudo e kaka wamedo puonjore wechegi. Daktari nitiere kod penjo moro ka ama daher mondo miduoki kapok wadhi nyime kod chenro ni. Daktari wacho ni onge gi blood sugar, onge kod tuo mar diabetes, prostate bende osepime onge chandruok moro amora, to lach wuok kende onge break, en jahigni 72. Debe ni ang'o matimore pok odhir laktar kata kamano penjo laktar? Onyalo bedo ni onge break niwach kata prostate cha ok ochuno ni nyaka odire. Nitie moko manyalo bedo nombekni owere ok ti. Koro manyiso ni onge gima madino kar lach owuok. Ber kapo noneno urologist, nitie daktari miluongo ni urologist mondo konye. Nitie gik mang'eny manyalo bedo ni manyalo miyo ma timore ma urologist no kapo nong'iye maber to nyalo fwenyo wachni to thiere. Makopogore kod prostate bedo maduong', prostate bende nyalo wengni makoro konyal mako dhod lach koro lach kala nikech onge kod diabetes. Kamano. Penjo machielo bende wacho kata ni penj laktar ageno ni riyo maber. Penjo mara en ni ka oselayo to moko dong' koro tona. Wacho kata ni ok miye kwe kata matin. En gima nyalo kelo stigma mang'eny niwach yudo ni
iwuok ma kilere ot to kichopo kamoro to koro ing'ama kendo lach moro chako dung ka koro kata in kiseng'e ni in gi shida ne to gini chandi kabisa ma kata gik mane idwa timo ka ok nyal timo malong'o ano nyalo bedo shida mar prostate en achiel kuom kapo no bedo maduong' to odino yorno to kodino yorno to nyalo miyo koro ng'ato ok nyal golo lach te ma nyiso ni moko dong' to kodong' cha to seche ma iwuotho kata itimo giki tino ka koro ichako dong. Mae onego beno neno daktari mondo ong'i wach prostate mare mondo ong'i kapo ni chandruok moro nyalo bedo ma inyalo geng' kata inyalo los chon. Namba mar SMS en 23600 en page laktar wantiere ko Dr. Jerry studio kendo ng'iyo kata midhiero mag dag lach. Daktari nopimonwa kata nitiere ranyisi ma kineno to nyaka bedi ni chandruok osechako bedo kuom ranyisi ma wantiere godo e picha ka daktari nopimonwa kendo wuothonwa kod gi okang' kokang'. Ageno ni nyalo neno ranyisi go kapo nono ni intiere kod dwaro mar olo pi sate kata mar dhi layo sate iwinjo kokasi matek ma kaka inyalo timori onge to bende kidhi to kowuog kaka ni paro cha mano nyalo bedo chandruok. Daktari pimonwa kata bende ni kineno ka rangi mar lach olokore kata tik lach olokore mano bende nyalo nyiso ranyisi ni nitiere gimoro marach. To ok mano kende wachonwa kata ni kapo nono neno kido gik moko kaka ni remo bende dwa kikore kanyo nyaka bedi ni nitiere gimoro marach. Nopimonwa kata bende ni seche magotieno kinyalo dhi olo lach moingo diriyo kata didek nyalo bedo ni nitiere kod chandruok machielo kaka kuom ranyisi to mar sukari kata wanyalo luongo ni diabetes. Tem matek mondo ming'e ni to chandruok nyalo bedo ang'o. Prostate onyalo bedo maduong' kotende kod higni kaka higni medo sudo nyalo nyis kelo ni chandruoge gi. Daktari nitiere kod penjo machielo ka iluonge ni Onyango mar Masara wacho kacha ni mondo mi anga tudi kod daktari abotude kodi kata biochikite kang otiko chenro mondo mi oyud namba ni. Oche moro wacho kacha ni apenjo laktar kasi winjo ni lacho inga to kapok achope choto lacho se wuok te penjna laktar ni chandruok nyalo bedo ang'o. Mano ngiso ni nitie incontinence. Incontinence manyiso ni seche ma lach obiro cha to wuok te. Onyalo wuok kata kapok ichope cho, onyalo kata kumi bete no. Onyalo bedo no koingi tipo mane manyiso ni yor cha oyawre. To yor no ber king'iyo niwach onyalo yawre gi weche mang'eny onyalo bedo ni nitie kute mano maki kata mamaki pile. Inyalo bedo ni ngi recurrent infection maketho yorno. Kokamano to nyalo ketho kata mar prostate gland ni kaka nwawacho no wengni onyalo wengni matimre nade makel ni chandruok bilage. Koro magi gin gik monego bed ni ng'iyo gi urologist mondo konyi chon. Penjo machielo wacho ka ni halo penjna Dr. Jerry ni en jahera mar chenro ni kendo moro godo mokalo wacho ni mondo mi amusi kata wacho ni ka ng'ato olo pito owinjo ka yor lach lunge kata ile malit nyalo bedo ni en chandruok mane to nyalo timo nang'o. Mano ka en gima osebudho to nego beno neno urologist. Ka poni gima poko bodha ahinya to mano nyalo bedo gimiluongo ni urethritis. Urethritis en kute nyalo mako yorno ma yor lach ma kuma kuwuok e bladder kodok kuwuok oko to yorno ma urethra no en ko bedo gi infection ma waluongo ni urethritis no nyalo miyo ibedo gi chandruok machalo kamano. Mar ariyo kata mana stricture ma wacho cha stricture en ni koro nitie kuot moro kanyo madhi metemo dino kanyo. Mano be nyalo timre nade nyalo miyo ng'ato winjo ka lit moro nitie kata lungo moro nitie seche midwa olo pi. Okang'eyo ka chandruogni dhi donjo kod twakwa kamano to inyalo yiena mondo mi apenje kata mondo mi asom kaito seche ma penje wadoni mondo kwa kata wang'ane kako timo diagnosis kata kako fwenyo ni ma nyalo bedo chandruog mane makelo chandruogni e dag lach. Sawa. Owacho kacha ni nitiere kaka penjo ne ni ong'adore. Alphonse nyalo rono penjo no kendo mondo mi wayude gi etiende. Alphonse owacho na kacha ni Alphonse Jabondo owacho ni gino osebedo ka thage since 2014 gimo osebedo ka thage okaneno ka capture kanyo. Owacho kacha ni osetima didek koro last mane entiere hospital to ne okone ni mara ng'wen to koro operation. Kato wacho kacha ni then doctor ne okone ni obed gi nyaka achiel to oriwre kode regularly. En adier ni mano nyalo tieke. Nagombo ni Alphonse yornwa penjo no kendo ni en ang'o mosetimi didek makotimi mara ng'wen to daktari wacho ni mondo mi dhi surgery kata operation mondo mi bed gi nyaka achiel mondo mi riwri kode regularly mano nyalo bedo chandruok mane daktari. Ok wadwa gaze to kata kamano warite mondo mi omiwa duoko mar wachno. Utimo diagnosis nang'o? Kapo ni ng'ato nigi chandruok mar lach waseng'eyo ni nitie gik mang'eny manyalo kelo chandruogne to yor lach ni ema wang'eyo kaluwore gi kuma gi ranyisi miyudo.
Kapo ni ng'ato biro e osiptal to nyalo mi history mare maber tiwinjo gima chande. Ti joma wacho ni gin gi frequency manyiso ni seche te giwinjo ka gidwa dhi olo pi. Mano ng'at manyalo bedo gi kute mana ma infection ma kawaida. Ber kapo ni timo ne test mar urinalysis, anormal urinalysis, nyalo bedo kata 200 kata 300 e osiptal ma kawaida. Kitimo mano tinyalo yudo ka kute gi nitie tithiedho. Kapo ni ng'ato nigi tuo ma iyudo ni gini osebedo ka chande kendo pi olore aola, wanyalo timo scan kata mana ultrasound, wanyalo timo kata mana aided ultrasound mang'iyo yorno kaka chal. Mago gin gik mwatimo. To chutho wang'iyo gima kele. Onyalo bedo ni en tuo skari, onyalo bedo ni en prostate. Kapo ni en prostate, nitie tests ma kata kapok wadhi e test, nitie general examination mwatimo. Wang'iyo ni rectal examination. Ma daktari nyalo ng'iyo iye kucha gi lwete to oneno ka gini okuot, niwach wang'e size mare. Koro kapo ni gini okuot maduong' to wang'eyo ni ma kantie chandruok monego bed ni watimo nade wakonye. Koro wabo dhi timo test mopogore opogore kaluwore gi gima wayudo seche mwatimo rectal examination no. To kapo ni wayudo ni prostate okuot maduong', nyaka wang'i ka be en cancerous. Niwach onyalo kuot to ok en cancer. Koro ma be nyaka wang'i ni en cancer koso ok en cancer. Ka ok en cancer to wathiedhe kaluwore gi kaka wayude. Ka en cancer be wathiedhe kaluwore gi kaka wathiedho cancer. To wanyalo bedo ni wadonje i dag lach. Koro wayudo ni nitie infection kata mana e kata korot mar dag lach, membranes go. Wayudo ni nitie nyalo bedo ni in gi infection kanyo, mago be nyaka wathiedhi. Mago to nyalo yudore kata mana e urine. Seche mwapimo lach cha, to wayudo ni ka lach ni nyisowa ni wanyalo bedo gi kute makama. Koro wathiedho. To wadhi nok nyaka malo, nitie kite manyalo wuok. Kapo ni nitie kite, to ka en gin kite minyalo mi yath, to regogi to rumo, to inyalo mi. Kapo ni gitamore, ma koro chuno ni nyaka tim nade, nyaka golgi bi gologi. Niwach kapo ni kite gi odhi to dino mbele kachacha, nyalo mi chandruok maduong' kabisa. Ka chopo nyaka nyarogno kata mana kidneys, antibiotics kapo ni nitie chandruok moro to ithiedho mapiyo. To chutho lifestyle en important. Niwach oyudo ni gini en gima chando rowerni, to rowerni ochando ni wach nitie kaka gidak. Kapo ni giloso lifestyle margi maber, be nyalo konyogi. Kapo ni wadok joma be pod wach ni joma dongo matin, chakre gini 35 nyaka 50. Jogo be nyaka wang'is ni onego bed ni gidhi na medical check-up pile mondo kapo ni gini oyudi tithiedho. Kapo ni gini oyudi tithiedho, chandruok mawuoye mar dag lach ibiro pimonwa kaka thieth thoro chalo, nikech wachonwa onyalo bedo infections, onyalo bedo tuo kaka mag sukari, onyalo bedo prostate kaka ni wacho chatu. Daktari wachona ni mondo mi ging'e ka chandruok nitiere prostate, nitiere kaka gimulo prostate. Wabo bedo kod picha ma bende ibro neno kaka ginyalo mulo prostate kendo gifwenyo kokuot kata ka entiere kod chandruok. To kang'eyo daktari, nikech unyalo mule, kang'eyo ka ng'ato nyalo timo kende self examination, daktari biro duoko wako seduogo bang' yweyo. To kwa duogo to bende wadhi yawo line ka nitiere kod penjo moro amora go simu mondo mi penj laktar. SMS bende ayawo, namba mar SMS en 23600 penj laktar. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa.
wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Mahujaji matumaini pamoja katika sala. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Gite na dichiel kagima gite gi riwo dichwo achiel. An na wuoyo gi nyako moro morwako law maratong' cha. We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital Management. Anyuola mar jatuo manyocha onegi osiptal ma Kenyatta oramo negi dhi donjo ne osiptalno kapok giiko ringre wuodgi. We were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 malicious criminal gangs that are operating. Ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro e wi chakruok mar grube njore motelo ne yiero 2027. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. They want to give me a band name so they can kill me. Boniface Mwangi owe thuolo gi Rambun bang' donjone e wi bedo gi lisasi kod iro malungo wang'. Mwangi to ywak ne ochich ne ichano nege. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry kawuono wang'iyo midhiero mag dag lach kuom joma chuo. Chieng' moro wabedo kod chenro machielo kuom joma mine, to kawuono waket maino kuom joma chuo. SMS en 23600 inyalo yudo kokalo yor simu, mabende waseyawo penji nikech penjo eng'eyo. Daktari penjo ni to nyaka chak godo kapok wadhi mabor ahinya. Owacho na kacha ni penj na laktar ni wuoda jahigni 12 sama odhi oko matin to winjo lit ndalo mang'eny to lach bende ng'adore. Ma en nyathi ma jahigni 12, en nyathi ma wuoyi, lach ng'adore ne to winjo rem. Kendo awinjo kowacho kanyo ni gima osebudho matin to ok en gima ber niwach nyathi matin machalo kamano nyalo bedo kata gi kidi gi kite. Gik mang'eny nyalo bedo ni dino kanyo. Onyalo bedo ni oyudo infections moko, niwach nyithindo matindo yudoga infections, especially nyathi ma mosebedo gi nitie chandruok moko mabiro kuom mag kata inyuolo gi godo, gik machalo phimosis. Phimosis en ni koro oko gine pien cha otin ma koro konyal timo nade. Koro gisiko giyudo infections. Koro jogi kaka yudo infections kamagi ginyalo bedo gi gimiluongo ni strictures. Strictures en gima wawacho cha nyalo ridhruok monyalo bedo e urethra ka, to kobedo e urethra ka to koro okut kendo ochango gi gadho gi mbala, to mbala no nyalo miyo timre nade. Koro lach tamre wuok, to seche mowuok to wuok kalit niwach koro ing'e ni odiyo yor cha. Ber ka simba wine simu awine la nyalo yena kaw daktari. Kaw. Awino penji laktar. Hello.
Hello. Machiegni Awino. Hello. Machiegni. Erokamano dat nyajimo. An gi chandruok. Chandruok ma an go, kalayo to lach wuok. To kosewuok to koro moko madong' ka gima kendo moko hewa. Kacholore to ok owuogi. Mane chandruok maneno ka an go ahinya. Samoro bende obiro ka gima lach hewa matek. To wuok piyo piyo kapok achopo e cho. En gima chanda. Osetimi kuom thuolo marom nade Awino to intiere kod higni adi? Awino? An gi higni 69. No, Yeah. Osetimi kuom thuolo marom nade? Osetima makoro dhi 1 month. 1 month. Awino ber ka Awino dhi osiptal mondo ng'iye to chutho to ber koneno urologist. Urologist en daktari molony korka weche mag yore mag lach nyaka blada. Niwach yudo ni koro nitie gik moko mang'eny manyalo bedo matimore. Yudo ni onyalo bedo ni over-irritated kata yudo ni wang'e ni nerves moko nitie manyalo irritate the bladder manyalo timo mano. Kwa kamano onyalo bedo kata gi infection. Infection ni onyalo bedo ma chronic. Chronic nyiso ni onyalo bodho kodi. To timo okelo gi chandruok ilani. Koro en infection ma omako yor lach no chakre urethra kadhi nyaka ei bladder. En ng'ama miyo koro ok onyalo wacho ni en gi prostate. Nitie gik ma nyalo miyo mano be timore kuom joma mine. Koro ber kapo ni odhi osiptal mondo insist ni odwaro neno urologist. Urologist nyalo konye mondo mi oyud kuma chandruok nitie. Nitie test ma pogore minyalo tim. Inyalo ng'i kata lachno. Nitie kata pipe minyalo rwaki iye kucha mondo go picha one ni to en ang'o manyalo bedo ni chande mondo konye one kaka inyalo konye. Erokamano ahinya Awino temate kine laktar dwe achiel. Mano en chandruok makoro ber ka laktar molony e weche mag yore mag lach urologist onego bed ni ng'i. Daktari ka ne pok ne wang'iyo kacha chandruok mar mano wacho kacha ni wamake maka kanyo matin mar nyathi ma jahigni 12. Koro nyathi matin ni en nyathi monego bed ni ikawo time mapiyo mondo ine daktari mondo los nyathini kapo kochako kapod otin kama manyiso ni en gima dhi bedo chronic. Odhi tegno kuome to odhi tegno to odhi chano nyathini ndalo mang'eny kata mana ike makoro dongo dogo. Koro ber kapod odhi osiptal chon mondo thiedh nyathini chon. Gik mang'eny nyalo bedo ni timore, nyalo bedo kidi, onyalo bedo stricture, gik madino lach. To apart from that ok dwaer ni mon nyathini obed gi issues mag prostate chon kata ma prostate mambekni ok onyal bedo seche moko ken kuoda seche moko mbekni ko chako bedo godo chon to dhi chande kata mana yo kahera gi kailago. Koro ber kotero nyathini osiptal chon mondo nene gi urologist kapod gini pok otegno ahinya. Omondi penj laktar. Nang'uru. Ber ahinya. Iwogo mondi apenjo laktar niya. Ka ibedo gi joka ina kama moti joka e oko matin no. Winjo ka lacho e mondo winjo ka lacho biro moe widogi. Kori wuok mondo dhi e cho to kike cho. Kendi ro kolal makoro idwani mondo kore cho ne mondo wuok minya chi wecho ka ng'al madaka mokare. To kodi ti mondo bisu kubani wuok kata ka ina to wuok ni ko kabisa. Wiki cho te ro kendo ko tako la. Minya chi wecho ka ng'al madaka reyo. Tapo kubiro bana matin mano miso nani. Daktari noselero kata kamano inyalo nuoyo ne? Nuane gima wacho. Wacho kacha ni lach nyalo bedo ni okase to kodhi e cho to lala. Chune ni chako bedo kanyo kata kuom dakika moko ariyo to dwani mondo michaki chukri kendo kisechaki wuok kendo chako duogo kokasi kidhi kendo chako lal. Mano e achiel kuom gima nyalo bedo ni timore e weche mag prostate gland. Nyalo ng'isi ni wach prostate gland nyalo bedo gi shida moro. To chutho en gima timore kidwa ng'eyo en gima timore sa hera ma yudo ni ng'ato kosetieko hera to ringo mondo dhi oko matin ool pi ng'ama dichuo to kochopo kacha to okuongo chung kata mana daka mana kata mana achiel moro eka koro lach chako biro manyiso ni prostate gland cha en notiyo ne tich mar hera. Koro ing'ini nodhi okuot kendo diyore. Koro ing'ini odhi odino mbele kacha cha.
mano be nyalo timore kaponi ng'ato nigi tuo mar prostate gland manyalo miyo kanyo dinore. Koro gin gik ma prostate gland ema kelo. Ber kodhi mondo pime gi daktari mondo ng'i kata mana prostate mare mondi kaponi ok oneno urologist. Kaponi oneno ka ma ok okonye to koro odhi ne urologist. Lilian, hello, penjo laktar. Awito Lilian daktari kata kamano antiere kod penjo mang'eny mokalo. Gimani wacho ni jawinjowa kata janeno mantiere kod nyathi ma jahigni 12 ni tema teka nyathino ne laktar yud chandruogni chon. Ko nyathini chon kik odong' gi gini nyaka ndalone ma koro dhi bedo ng'at mang'ongo. Daktari owacho kata ni iluonge ni Pamela wacho kata ni sa asaya ma ubede e achiel kod jaode to olo pi bang' dakika adek. Then bang' ndalo 2 bende koro oneno kagima oneno malo kowacho kata ni entiere kod cramps. Nye problem nyalo bedo ang'o? Wacho kata ni onge kod neno malo kata dhi e ria ma regular chakre onyuol. But anytime we engage to nyaka one remo machalo mar dwe. Yiena mondo mi akawie sim Caroline kapok iduoko mano. Caroline, hello, penjo laktar. Hello. Machiegni? Anda penjo ni atendo ko tatendo sina para all night maka pili banda ateka bi okatenda ni matima. Okawinji maber Caroline, inyalo nuoyo? Awacho. Ni apa ti problem matat. Eti no hospital la database bi to elma mang'eny information kanya mo matimore. Ero kamano Caroline. Ije gini adi? I'm 40 years. In gi 40 years. Yeah. Isepi moto mar sukari? Na sepi moto itaonge. Daktari. Caroline nyalo bedo gi issues mag bladder issues. To kuom joma mine wang'eni gichiegni gi the uterus dag nyathi to yorno be gin machiegni. Koro yudo ni moro ni nyalo kelo chandruok koni to moro ni be nyalo kelo chandruok koni. Ber kaponi odhi mondo pime maber, otimne kata mana ultrasound, ong'i kata mana i dag lach kaka chalo, to chutho ipimo kata mana lachno, niwach lachno nyalo bedo gi weche mang'eny, onyalo bedo kata mana gi kite, inyalo fweny, to inyalo fweny kata mana kute moko mantie mag bedo chronic. Wan gi chronic recurrent to wan gi chronic infections manyalo miyo ng'ato yudo chandruok machalo kama. Koro ber kodhi osiptal mondo ng'i kaka inyalo konye to ne daktari either urologist kata nephrologist. Daktari wacho kata ni bang' dakika 3 kodhi anyeto dakika 5 to olo pi kendo olala mang'eny chutha. Okang'eyo ni ma abende nyalo interfere kod pi mantiere del koso owacho nok ng'eny ahinya to be ng'eny. Owacho no ole mang'eny. To bang' dakika 3 dakika 5 to tieno te. Mano be nyalo kelo chandruok moro. Niwach yudo ni nitie balancing moro koro chune ni nyaka modh pi mang'eny. King'iyo gima timore kamano no manyiso ni onyalo bedo gi kidney issues. Kok en gima wako machielo to nyalo bedo gi kidney issues. Apart from that, waneno kata gik manyalo kelo chandruok machalo kama, achiel kuom gi yudo ni en irritation kata anxiety. Yudo ni koro nitie paro moro modonjo gi stress moro modonjo to nerves ka koro tugore, to nerves ka kosechako tugore to giomo ka gima gidwa mana dhi oko, to yudo ni moko nitie ma golo mana pi matin to moko be onge kata pi. Kidhi tidhi yudo ka pi lacho malong'o onge. Koro magi be gik ma nyaka ng'ato ng'e. Daktari, daher mondo magol twagni e studio ka mondo mwatere oko kocha ma ji oganda nyalo tudore kodi mondo miduogi mondo giyud konyruok kata ng'ane gi rieko kaka ginyalo konyore. Inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu bende abro duokero kamano. Seche ma itimo mano to nitiere penjo moro ka amadwa ni mondo mi keni nyalo duoke nus dakika. Wacho kata ni penj na laktar sani koro edi higni 2 ka lach ni wuok mana maratong higni 2 chandruok nyalo bedo ang'o daktari? Achiel kuom gi nyalo bedo ni ok modh pi mang'eny moromo. Mar 2 wanyalo bedo ni wan gi chandruok mar infections. Infection nyalo bedo recurrent. Kawuono ler kinyo ratong. Kawuono ler kinyo ratong. Mano gin gik monego bed ni kata kithiedhe tithiedhe gi min ode, gi jaode kata gi jaherane. Ma it's very important. Koro en gima ber ma onego ka ber kabisa to onego bed ni odhi osiptal mondo ng'iye
kapo no kodhi kende to ber kodhi kana gi jaherane mondo ng'igi gite mondo thiedhgi dichiel. Penj laktar, kamadho chae maonge skari talayo sate. Mar ariyo, kabudho ma ok atimo hera to ong'ok. Mano nyiso ang'o? Mano ibro duoke oko mar kamera. Wach ni mogik kod kaka wanyalo tudore kodi. Tuo mar dag lach kuom joma chuo en gima chando ji to kendo en gima gige stigma. Kik waluor niwach tuoche mang'eny kwa yudo chon to wathiedho chon. Joma chuo onego bed ni biro osiptal to timo nade mondo ng'igi gitim gima iluongo ni medical examination mondo kapo ni oyudi tuoche gi machon ithiedho gi maber. An nyinga Jerry Okello, ayudora osiptal miluongo ni Medical Health Services Nairobi Boreka. Kimanya tinyalo manya e Facebook iluongo ni Jerry Okello kata TikTok and Dr. Jerry Okello. Namba mar simu? Namba mar simu kidhi TikTok, kidhi Facebook kanya tidhi yudo. Erokamano ne daktari. Ne Dr. Jerry waduoko ne erokamano makende ne jago picha marwa Lea, erokamano mathoth. Ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Koth, erokamano mathoth kuom keto chenro ni obedo kare. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Nitiere weche moko makineno to kik iling, tem matek mondo mi chopir laktar fwenye chona. Thiedhe ka seche pod nitiere kendo seche pod ber. Nyaka kendo odiechieng' machielo mobokelo ni chenro mar penj laktar. Anilongani Ruth Otieno, oritiuru masani. Penj laktar ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo toleo mar 0792 111 222 kata limo kawuono. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.